gin jogo mok wewa kendo gisebedo kodwa. Wasebiro gi products mabeyo manyalo konyogi. Achiel kuomgi en ni wan kod insurance mwanyalo miyo joma kachalo kama. Insurance ni wang'iyo kaka mwalimu nyalo chulo ni, nikech ing'e ni ng'ama japuonj kata jakanyo kane nie tich to nitie kaka jatelo jotendgi kata kambi margi chulo negi insurance. Yes. Sama koro giya e tich tiyudo ka koro thagruok bedo mang'eny, nikech koro inyalo bedo matuo, hiki bende koro ng'eny, nyithindo be samoro ok konyi. Emomiyo mwalimu sako biro ni mondo ong'iyane ni to jogo mosewe tich, jogo mose retire wanyalo konyo nade. Koro wan gi insurance bilano. Wan nyaka gi insurance mar mtoka. Ma bende ginyalo kawo. Wan gi udi mwanyalo migi, wan gi puothe. Koro products odhuro Juma. Wan gi products manyalo konyo ng'ato ka ng'ato. Ibed ng'ama nyien, ibed ng'ama osebedo kodwa madhi mbele, ibed ng'ano madhi retire. Mago te nitie. Ing'eni thoth ne ko winjo mwalimu National Unity Sacco, wan wang'e ni en mana mar jopuonj. Tipimo no kanyo kaka ne ochakore. To kang'eyo ni jomoko matimo tije mamoko bende gin gi thuolo mar bedo jokanyo magu. Mana dieri, mwalimu Sacco nochakore kaka mar jopuonj kende. Yes. Hie nochakore higa mar 74 gi dhano 11. Ma thoth joge no e kambi mar ndiko jopuonj mwadendo gi dho ngere ni Teacher Service Commission. To tok mano ne gineno ni ber ka ginyalo riwre gi jopuonj mane gigwelo jopuonj ahinya ma ae sekondar. Koro kuom higni mosekalo wasebedo mana gi jokanyo ma ae sekondar to gi jogo matie e kambi mar Teacher Service Commission. Lakini kochopo sechegi to daher lando ne jowa ni mwalimu Sacco oyawo bade. Wayawo badwa nikech koro wang'iyo kaka piny bende medo lony, jopuonj bende ng'eny. Koro sani obed japuonj bed japuonj mane wadendo ni chekechea gi dho oswayo. Mago be wan go. Pod wan gi jokanyo magwa mag jo sekondar, wan gi jokanyo ma ae tertiaries kaka universities gi colleges. To maber maduong' moloyo mago teto ni koro ng'ata man go sara ma yudo sara e yor tich mano bendo rwaki. Ng'ata man go hala moro manyalo dwaro kungo kodwa bende warwako ka. Ngeche ni koro walando ni mwalimu Sacco oyawo dhode ni ng'ata manyalo dwaro mondo ti kodwa warwaki. Yawo ni ng'ata madwa ni ti kod gi nyakora Mogajwang' higni 50 ma gidhialo nyaka ni gichak bedi e Kenya ka mangi manyakora Mogajwang'. Ainya ng'eyo ni ji osebedo uptake mar Saccos e Kenya ka osebedo ka chalo nade ma in jakanye sector ni uptake mar osebedo ka chalo nade? Kwa ng'iyo jogo nyaka ne wayawo dhodwa ni waneno ka ji osebiro mabura. Seche mawuoyo kodi ni Bwana Juma, wan gi dhano makalo 5,000 ma wase yudo 5,000 moseriwre kodwa, mopogore gi jopuonj mapile mag sekondar, mag jo primary, jogo maloko helni, wan gi jogo matie counties gi jok mamoko. Koro waneno ka ji medo donjo, dhoto yawo ji omeda biro. Wasebedo kwa nino ka wan gi population mag jo matindo. Gimbe ungi product moro ma bende ugeto gigo kaka Sacco? Mana dier Bwana Juma, ka wang'iyo sani, ng'eny thoth jopuonj ma sani wan go gin rowerni matindo, wadendo ni Gen Zs. Koro rowerni gi wayudo ka dwachgi opogre gi dwach jomoko mane wan go chon. Mano miyo chunowa kaka jo mwalimu Sacco ni wang'iyane kaka wanyalo bedo kodgi achiel. Kuom mano wadhi e yore mopogore mar tudruok kodgi, yor mbui, wadhi e yore ma wanyalo yudore kodgi machiegni, wamiyo gi products ma ginyalo hero. Wan gi hola kaka wang'e ni sani nyithiwa gi ohero nyamburko, indiko gi ni kawuono to kiny odwa no riemb matoka. Koro kuom mano wamiyo gi hola ma ginyalo kawo go nyamburko gi ma gisuore go mos ka gichomo tich. Kendo wan gi hola bende mwanyalo miyo gi ma ginyiewo go simbe. Ing'e ni piny sani olony. Wan chon ne wandiko go kalam go tas. Nyathi japuonj masani ok dwar mano. Koro wamiyo gi hola ma ginyalo kawo go simu moro mochomo yo. Ma bende ko wuok go to be ji neno ni ma adier ma japuonj. Thoth kuonde mag keno sani nikech piny mayombo gi technology kata lony. Akene unuketo kenge mag dhige kaka piny ringo ni kaka mwalimu National Sacco? Mwalimu Sacco bende ringo gi yamo kaka dhi.
Koro kuom seche gi man kaka asepimo ni sani wa ae weche mane watimo manyachon, traditional ways. Sani wadar kaka ne wan gi ni kidwa dhi kata ka omwom moro to nyaka idhi e ofis ma kama, kidwaro omwom nyaka gamni otas indik nyingi kama. Koro sani wadonjo e yore manyasani nikech wang'iyo ka jokanyo magwa bende dhi ka lokore. Koro sani wan gi yore mopogore opogore, inyalo holo pesa kolure gi yo sime ma ok ochuno ni nyaka ibi mana e ofiswa mondo ikwa hola no. Kendo guarantors be sani wang'iyo jogo machung'ni e hola ni, sani wang'iyo kaka wanyalo golo nikech wayudo kamano bende ok dhi maber gi rowerni magwa masani, jokanyo masani. To wang'iyo bende products mana kaka wasewacho ni gigo ma bende wasebedo kwa miyo jowa be sani watemo mondo walokane mondo wadhi kaka piny bende ringo. Nyocha uchako chenro mar affordable housing mortgage. Yes. Kochakore higani. Kaka yo makende mar miyo jowa thuolo mar bedo kod ratiro mar giting mar bedo gi ot. Kipimno ne chenro ni ringo nade? Erokamano. Chenro mar affordable housing nyo wafwenyo ni ng'eny jokanyowa kaka wasewacho ng'eny gi gin jopuonj. To jopuonj samoro yudo ka nweng'o marwa bedo manok. Koro kuom mano iyudo ni japuonj nyalo dak e yo moro mok long'o, to japuonj en ng'ama oluor. Koro Mwalimu Sacco nong'iyo ni wabi ane gi yo moro mwanyalo konyogo japuonj gi jokanyo mamoko mondo oyud ane kaka nyalo dak e yo maber. Koro sani wasekawo okang' maduong', wariwore gi moko machiwo hola mag udi. Ma mwalimu koro donjo e diere to konyo jakanyo mondo miyo yud hola ni e yo mayot, kendo wakonyi mondo yude interest mare bedo mapiny mondo japuonjo yud kaka nyalo yudo hola ni okawgo ot kata oger bare owuon. Koro wan gi mortgage e Mwalimu Kajo kanyo, inyalo biro mondo wawuot wami hola ni. Wan gi udi mamagwa bende ma idendo ni Kisaju housing mani yo Kitengela kucho. Kwa mi hola ni tinyalo dhi kawo ot kanyo tinyiso wa kaka idwa chule matin to en mari. Makati isemiwa mana deposit kende tidonje. Kopogre gi mano bende inyalo nyiewo puodho. Wan gi puothe kuonde mopogre opogre Nairobi ka, wan gi puodho kaka Mega, wan gi puodho moro Juja. Koro kama ihera kata ka in gi mari moro be wanyalo mi hola ni mondo iger mari mihero. Erokamano ahinya. Pimna ne to e piny duka olak machalo nade? How spread are you ka ong'iyo Lake region ahinya kaka Mwalimu National DT Sacco nikech kanye focal point mar kaka Ramogi FM? Erokamano. Kiwacho adiera mar wach en ni Mwalimu Sacco chunye ni e Luoland. Joluo mang'eny, jopuonj mang'eny, jokanyo mang'eny king'iyo data marwa e Mwalimu to ng'eny gi gin onagi. Emomiyo wamedo jiwo gi. Kidhi Kisumu Nyando wan gi joluo wa kanyo, kata yo Kapenguria joluo wa emanitiere. Kidhi kata yo Migori mago te mana jowa mani kanyo, Siaya. Ka nyisi statistics magwa sani ng'eny jokanyo mani Mwalimu Sacco gin onagi. Omiyo jo Ramogi Jwang'a kwayo nyikwa Ramogi akwayo ni mondo umed biro wajiw Sacco ni nikech mae marwa. Erokamano ahinya kuom wach mangima ma ket kod mano. Gin weche telo mage makare ma uketo, governance structures mage mabeyo muketo mar neno ni Sacco chung' motegno ahinya? Wasebedo kwa winjo ka Saccos mamoko bedo flagged down gi Sasra mane regulator maru e sector ni nikech weche mag lal gi pesa jomoko, ywak ng'eny kuonde moko. Gin ang'o muketo kaka Mwalimu National DT Sacco mar neno ni dwaro mag jokanyo mag ochopo kare? Mwalimu Sacco watema ahinya mondo watini jogo kaka dwarore. Kuom mano waketo structures mopogore opogore. Ka achiel kuom gi mokwongo maduong' mogik en jakanyo mani kanyo. Jakanyo ni ema miyo wa pache kaka onego bed ni watayo ne Sacco ka luwore kotendre kuom jotendgi ma wadendo ni delegates. Delegates gi ako e gwenge ma waae kaka asewacho ni ng'enywa ni yudore Siaya, Migori, Kisumu, Nairobi, piny mangima. Koro wan gi delegates ma emo chung' ne jowagi. Kopogore gi delegates, wan gi joma iluongo ni management staff ma bende ng'iyo yore gi kaka dhiyo. Koro jo management staff gi ema koro ochung' ne tich mar tayo
Mwalimu Sacco. Ma wan gi jalno mwadendo ni CEO motelo ni jotich manika, nikech ibo yudo ni ji ka wan mani mwalimu gi wan ok ondikwa gi Sacco ni. Lakini wabiro kanyo mar chung'ne jokanyo mani kanyo mondo wang'e kwa make sure ni weche dhi maber kaka dwarore. To bende kaka mane se wacho kanyo, koro kanyo wan gi board members mana achiel kuomgi. Koro board members gi magolo pachgi kendo wang'iyo ni to be jogo mang tayo Mwalimu Sacco gi be gitayo yo moro makare. To kata kopogre gi wan, bende wan gi jogo ma bende kendo mang'iyo tijwa wa bende kaka board members. Ma jogi wadendo ni supervisory. Supervisory gi be mang'iyo ni to jogi. Jo board ma bende makonyo jotijwa gitayo Sacco ni. Be gitayo yo makare, be gitimo gigo mochomo yo manyalo konyo oganda magwa kata jokanyo magwa. To maduong' mogik, mana kaka isewacho ni Sasra. Wan gi Sasra ma regulator marwa mang'iyo ni to omuom mar jokanyo bende tiyo yo makare. To bende jogi bende miyo timo gik moko manyalo konyo oganda koso gin ma jomo biro yeko. Erokamano. Erokamano mudong'anya. Ng'eni siasa mag Sacco be nitiere. Umanage nade siasa mag Sacco? Siasa mag Sacco mokwongo wako ni kidwa bedo jakanyo maber, nyaki okuongo iamini ibed ng'amo obelieve Sacco mari. Koro wan gi sunga e chunywa nikech wang'e ni jokanyo magwa gin jogo moherowa, mohero Sacco gi kendo girito Sacco maber. Siasa nyalo bedo mang'eny nikech ing'e ni gima ber bende mibayo ne kiti. Koro Mwalimu Sacco osebedo gi challenges, to gima osekonyowa en ni jowa obelieve e Sacco margi. Namba 2, wang'iyo kaka wanyalo tiyo ne jokanyo ma wadendo gi dho ngere ni customer service. Customer service wani osekonyowa makoro kata weche moko nyalo biro maricho tiyudo ka wayudo yo mayot mwageng'ogo. Mar 3, sani wadonje yore masani ma wanyalo tudrego gi jowa manyien mowuok kaka yombui, wan gi webinars gi gik machalo kamano. Waromo gi jowa gi e grube bilago to watwak kodgi, wafwenyo pachgi, wang'eyo gigo machando gi, yore ma ginyalo dwaro ni watan gi go Sacco ni bende. Koro kuom mano wayudo ka bedo mayot, kata ka challenges biro to wayudo ka wakalo yo moro mayot ahinya. Erokamano. Igni 50 gini matin. Ng'ama nochako gi Sacco ni first year mare, sani kore in 50. In 50 years. Ok ni matin. Nikech thoth ne ji ma ji ng'iyo ka gidwa kano pesa gini to jogi osebedo chiro kuom thuolo maromo nade. Mano ng'ada nyaka pesa ni kedo kama joma nigi history. Joma nigi history. Erokamano nya. Igni 50 gi osebedo nade kaka Sacco? Higni 5 gi waneno ka wasekawo okang' maduong' ahinya. Mana kaka wacho kwa chako ni ne wachake matin, aput moro matin mar jogo mane tiyo e Teacher Service Commission. To kuom mani neno ka koro wasegerore makanyo kane gigwelo jo sekondar, sani wayawo dhot, sani joma anyisi ni wan gi dhano malawo 140,000. Mago jokanyo mag Mwalimu Sacco. Ngeche ni mwalimu dongre kaka sadi. Kendo waseneno ka products ma wabiro go osekonyo jopuonj ma king'eyo jopuonj masani kidhi kata ka luo pinje wakono tibo yudo kisiemo ni od cha macha od japuonj, ibo siem ni duka cha macha duka japuonj, ibo siem ni ohala cha. Koro mago waneno ni Mwalimu Sacco osekawo okang' maduong'. O kata ni membership kende, membership osemedore. Sani kata nyocha kidhi ng'iyo data marwa tibo nyisi Sasra nyisi ni Mwalimu Sacco ema nigi asset base maduong' moloyo Saccos te. To mwalimu ni oken saka okaloka. Mwalimu Sacco ni ibo fwenyo ni namba 1 e Kenya ka. Mwalimu Sacco ni namba 1 e Afrika. To kidhi kata mane piny mangima, ibo yudo ni Mwalimu Sacco okao namba mambele. We are number 6. Kori yudo ka Mwalimu Sacco se dongore malich ahinya. To kuom mano wagon Nyasaye erokamano, to maduong' ni jowa mose bedo kat pod o believe kuomwa emomiyo mwalimu dhi mbele kaka dhino. Erokamano ahinya. Nikech platform akauno ni be wanya tiyo go mondo warikruto godo jokanyo manyien. Ng'ato donjo nade? Mwalimu Sacco sani donje yot malich. Mana kaka wasewache ni sani ok watigi wacho tas gi kalam. Sani ka in gi simbi moro mwadendo ni smartphone, ti nyalo dhi adhiya wan gi Mwalimu Smart. Ti idonjo kanyo ti download app no. To kise download ti luwa kako wachno to mi ket sei mari. To mano wase mana ruaki. Koro kochuno ni nyaki biye Mwalimu Sacco. Wanyalo tudre kodi to wayudo kaka inyalo donjo kaka kanyo. Ntie chudo moro ma ng'ato chudo go mondo register koso?
Sani sami donjo e Mwalimu Sacco donja nono. Kise donjo mo approve ni kori jakanyo to wan gi chudo ma piny mogik mar siling 1,000. Mamana ng'e ni pesa mano kawa ka omena chiro kanyo koro mano gima yot minyalo kawo tidonjo go e Mwalimu Sacco. Koro jo mane sectors mopogore opogore ibed jalupo e dho nam kanyo, un gi BMU maru kanyo, ujopur mag niang', ujopur mag ochele, un nyando kanyo, kata mana kuja, kata mana siriwe, gwenge mag Siaya, kata un transport sector, un jo matatu, unyalo donjo e Mwalimu National DT Sacco. Ente ng'ato nyalo donjo kende wuon kaka individual, to nyalo donjo kaka group bende? Mokwongo inyalo donjo kaka in wuon, to wadonjo be kaka group nikech kata mana wan gi gimodendo ni front office. E front office ka buche ma wan go matindo tindo kaka wasedendo kaka jogwa mag apiko, jowa manigi kaka joma mine manigi merry go round gi, wanyalo bedo gi account, wanyalo yawo account e front office kanyo. Koro kochuno ni wuon kendi, inyalo solo jogi moko to formo go group to biro to keno kodwa. Ero kamana inya. Ula kidogo, weka kidogo, dunia ya leo, akiba haiosi. Ula kidogo, weka kidogo, ula kidogo, weka kidogo, dunia ya leo, akiba haiosi. Akiba haiozi kamwe Nyakwara Mgajwang'. Oswayo no wacho kamano, ne giwacho kamano. Mine magaswe kara mauso e chirni mopogore opogore oyawo dhot ne ng'ata ng'ata. Ong'isa ni gin gionge kod ubaguzi, gin girwako ji duto te. Ibedo jakanyo mar Mwalimu National DT Sacco. Wendo mara en jalup jakom ma national Nyakwara Mgajwang'. Uweyo kod okinyi makawuono. Ka in gi penjo mora adwa ni penjo mari achiel kachiel kaka ja Kenya Nyakwara Mgajwang', nikech ma en thuolo mari ing'eyo ni dongruok mar piny oyiengore gi SACCOs. Ma momiyo ineno ka piny Kenya beto kwalo ng'weche pinje mag Afrika ka Mwalimu National DT Sacco e Kenya ka gi namba 1, e Afrika gi namba 1, piny magima gi namba 6. Dunia ya leo, akiba. Nikech gima dho wagunda luongo ni governance structures magi keto maber ahinya. Ula kidogo, weka kidogo, ula kidogo. Yuana Tolka, namba eno na berio, ario nono chiko chika berio, nona bira deka chiko nono adek. Ma, endo Ramogi FM odhi duka matin. Nyalo bedo ni in kod tuo mar kansa. Yie mar bedo jaloch mar tuo mar kansa en mana bedo gi paro makare. Limod thieth mondo timni check-ups, cham chiemo mowinjore, timo rako, kendo lu kaka ochiki gi laktar. Yier mar bedo jakedo ne tuo mar kansa. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. Roiko matino duogo kendo odonjo. Riw kijiko achiel mar roiko gi pi e glas kaeti ole chiemo mitedo kaeti weye e kendo kuom dakika madirom 5 nyaka 10. Mondid awin mwere kodilisha toto kwa kesikia sinumari D*860*416#. Shall I give mama winner? Mondid awin mwere kodilisha toto kwa kesikia sinumari D*860*416#. Landolera na mama nyar muse, landolera na nyati mama nyo. Nona berio, ario nono chika berio, Stimal Odhiambo, iluongo ni Stimal Odhiambo, kanidala mar Kisumo, ng'isa kanyine maka juma mora ahinya winjo Ramogi FM maber ahinya. Stimal Odhiambo wacho ni wan kaka jojua kali, bende inyalo konywa nena gi puonj ka wagwelo gi ka wan gi buchwa mapile ka pile mabedo ga chieng' Sundays mondo jo Mwalimu National DT Sacco bi puonjwa nena weche mag kungo gi hola kod concept mar table banking masani koro siekone. Paro jabedo ga ne joma mine kende emane gi nyoluoro, to kata kamana winjo ka Mwalimu DT Sacco ni nyalo konyowa e weche mag dongruok kaka jo
manie riwruok mag jojua kali stimal kanite namba Kisumu erokamano ahinya. Machielo ka bende wacho ni maka juma oyawre awinjo maber ahinya kane gwenge mag Ugenya Hafumbre penjnago ni to ng'ato kadwaro kosebedo member to kawo loan en ang'o ma ng'ato nyaka bed go mokwongo. Wuod Juma mos wendo penjona en sako ka dwaro ji bang'e gilokore kapo ni donjo sama adwaro loan gidwaro garanta ayudo nade ma ote mar Fred Obura kanimbi kindani Mombasa penjo kamano. Felix Oyombe mar Gema Sumbi penjna jalup jakom ka be ginyalo golo till number ma ng'ato tiyogo e kar ohala mare, be gin gi that option ne jotimo ohala. Okay, penjo go te ibro duoki Nyakwara Mgajwang' 07222 0 Maramogi Maka juma mos na wendo. Okaw mos machiegni. Mama pastor juma rudi baro yindi. Pastor machiegni. Mor jike da apoy kum yo matimo jare na. Yes. Penjo na enimia. Yes. Len gichiwo to londe na jake tiga organization. Security man na gichiwo to kana to default mota mare chulo loan pastor ya yo chakulal. What's magitao. Okay. Mande penjo man godo. Erokamano jadolo. Maramogi. Opati yeso ruoth. Opaki Yesu machiegni. Jayalo biambo ko andalo mala pedhi. Jayalo kanira pedhi machiegni. Awinjo kaka jatukusayi ni maber. Yes. Yes. Ura mjina dama penzi ya jatukusayi ni ya. Adiri guri to mala konyi. Ukuri kwa samano, wani bini wanyali bini guri mora mwara yore kama dani mali kata kira boy. Ure kaka wanyali wakole mwini wabini masino mora makare. Ukuri guri mora mana marapo. Ure samano. Erokamano ahinya. Hello, oyawre. Oyawre bioje. Machiegni tenda. Erokamano manje kwa mateng. Nyakwar mateng machiegni. Koro Victor. Sako. Savings maga ni sako kanyo. Adwaro loan. Tiko nani mondo me kata kan gi logbook kata ka granta. Koro ere kaka makora bedo member ka savings maga to ni e sako. Okay. Okay. Jambo. Hello Victor. Oyawre. Oyawre ni kio nade. Wan kama bera enya wudo iluongi ni ng'ato in kanye. Ani lunga ni Tom Jalande Urupe. Mangini nye maber Victor. Erokamano Paul. Koro anta chio maber. Yes. Aneno ka gweng nitiere ka maber. Gweng ochio maber Semeka. Aya, koro donje chunyi wache wuod Seme. Koro wach manyalo wacho. Kwe madwarore piny. Kwe ma wanyalo wacho ni mondo bedi. Ngini kama kwe nitie Victor. Be iwinjo radio Paul yawa? Kama dongo wok nitie. Kama kwe nitie kama dongo wok nitie. Kama kwe onge Victor. Kanyo onge gimoro manyalo timore. Onge wach. Erokamano ahinya. Wendo marwa kawuono owuoyo kokalo kuom mwalimu National DT Sako Nyakwara Mgajwang'. Thuolo mar line yudo tek. Koro akwayo ni kido thuolo mar line to penjo moro misebedo ka igombo penjo kendo ng'eyo kata ka isebedo ka en member mar mwalimu National DT Sako kimiwa nendi ni to gik ma jalup jakom wacho gin gik ma nitiere koso gina wecha ibed nwa janeno. Maramogi. Oyawre. Hello. Oyawre. Oyawre bioje. Machiegni. Jagoro kwenye David kuhuko. David machiegni. Koro Victor amor kon jama kaka testu makuro. Penjo ka ni penja namba 1. Kanya ka ni an kaka Homa Bay County apisi mar joma kata ka ni madongo matuta henya kanyalo yiro gi kar kanye moloyo ninge chana wuko yugis. Okay. Homa Bay County namba 2. Ane adonje sako gini eri mar mwalimu Sako. Aketo ngenda kama kwa kanyo kaka kora sabi nja kanyo.
ogiko kama korata nani hata kwa hiyo pajani haja na uogi to chako simamia mimi ka sababu kama hiyo ile ndio wewe mameti kabisa kendo kisadonjo to koko fwenye siri mokumoto ndo mantie denda ndi na yote nikada wewe geto kora kudi simamia mimi to to mai mmoja ni na wasabelo godo bangi no te kore nyalo de adeya erokamano yes erokamano nya wendo bro duoki kanyo vio jo yaore penjona eni bende jogo man oko mar Kenya nyalo donjo e Mwalimu National Duty Sacco. If yes, how? Niko Dida Ongenge, the Baldwin County of Frankfurt, Germany. Penjo kamano e ote marikam. Peter Odondi Giyo kanie dala mara wendo. Kabido ngoni gweng ma Komolo Rume. Amor kod mbaka mamit ewi Mwalimu National Sacco. Opima nana procedure mar membership. What's the minimum and maximum shares? Bang donjo. Tinyalo yudo loan bang ndalo adi. Interest on loan rom nade. To period mar repayment chalo nade. Peter Odondi Giyo kawuok wendo e gweng mar Komolo Rume penjo kamano. Procedure mar bedo jakanyo, minimum kod maximum shares. Bang donjo to inyalo yudo loan bang ndalo adi. To interest mar loan rom nade. To duoko loan ni kata repayment period chalo nade. Misao vio jepe na jalo ni loan iduoko interest marom nade. Tedious Ochola Wodo Kolenya Renga erokamano ahinya. Mwalimu athiro thiring'enyi kawuok Thimlicho Inga mosna mwalimu to peinago ni kadwa donjo nitie pesa manyaka chul mar donjo koso 1,000 mowacho cha en mana chako saving koso nango to bende gichiwo dividends at the end of every year bang declaration mogik nyaka a save for how long kata savings meka nyaka chop adi eka qualify mar holo loan adok Thimlicho Inga arito mana duoko. Ken Adero Jauyoma kawuok Umoja Nairobi. Kwa ground ni vitu different. Dwe mara abiriyo nene adhi office gi mantie town opposite Kenya Archives mondo ang'e mathoth ewi Mwalimu Sacco kod products maggi. To surprise, I was told they don't share the products to non-members because of data protection issues. Halafu lazima ni kuwe permanently employed for 3 years. Contract employed people ni kama they are not wajaliwi, and I think their customer service is very poor. They seem not to care about their potential customers. Ma and feedback mwalimu ma and feedback ma odonjo Victor Anto tinde Sacco tinde aluoro yawa Sacco moro nolal gi pesa nakosele moka dwar kata winjo wach Sacco jogi ginigi koda mathoth ndio tis woda dwen kanithika wacho kamano. Victor Oyaure wendo wacho weche mabeyo ndi to kuom higni 50 te negi pondo ga kanye mane ok giwinjire yawa to wan kod group ma waluongi mondo gibi gipuonjwa bende ginyalo biro Babatur gin gi group moro to gigombo ni giluongu chieng' moro mondo bi upuonj gi anena. Mwalimu thuolo koren mari mar duoko penjo mag jopinygi. Agoero kamano bwana Juma kuom penjo mwaseyudo kuom jowinjo. Mokwongo ka chako gi mogik penjo mogik penjwan to higni 50 gi ne wan kanye mana kaka aselero ka wachako ni ndalo mosekalo Mwalimu Sacco ne mar jopuonj kende to gi jogo matiyo e Teacher Service Commission. Koro kuom sani e ka wawuok ayanga mar lando ni to sani to koro yao dhot ne jite emomiyo kamoro ne pod ok onyal winjowa. Koro kuom sani kaka kiny wadwaro bedo gi nyasi mar tipo ma wa celebrate go higni 50 manyaka ne mwalimu chakre. Emomiyo ne wakoni nyaka walok pachwa koro wang'i kaka wanyalo medo jowa nyaka jogo mok jopuonj. Koro karibu ahinya jawinjo ka inyalo dwaro mondo iriwri kodwa. Mar ariyo penjo moro penjwa kanyo ni to jogo manigi kidienje matindo tindo kaka jo apiko wanyalo bende rwakogi wanyalo puonjogi. Aparo ni penjo no biro mang'eny tadwa nyisogi ni unyalo mana tudre kodwa wan thuolo mar biro mondo wapuonju kaka unyalo kungo kaka unyalo keno kaeto wajaonu account mondo wane kaka wanyalo wuotho kanyakla. Koro mano kutudre gi Mwalimu Sacco to wanyala biro kanyo to wakonyou. Penjo moro jawinjo moro penjo kaka ji nyalo kawo loan to wakoni ka un jogo matimo mobire riwruok
to utimo hala, unyalo biro to patronize front office marwa mwadendo ni Fosa, to kawaseneno ni magi jok moriere makeno maber, to wanyalo neno kaka wa advance you loan, to guarantee ng'ato ka ng'ato guarantee nyawadgi, to wamiu loan no, to iyiero kuom ndalo mudwaro chule loan no. Ngecho ni interest pogre kaluwore gi loan miholo, to gi ndalo midwaro duoke loan no. Jawinjo moro bendo penjo wa Bwana Juma, to kabe wanyalo bedo gi kwa nyalo miyo gi till number kaka johendni. Kise biro mitudri kodwa ma waruaki kaka jakanyo makori patronize front office wanyalo mi till number mano oktam watimo. Koro waruaki mondo wati kanyakla. Penjo moro be biro kanyo mar jogo ma defaulters, jogo ma ok chudi ni watimo ang'o. Wasebedo adiera gi jogo mok chudi, te momiyo Mwalimu Sacco nyocha nen gi yo mar ng'iyo guarantors. Guarantors ngeche ni ka Bwana Juma kawo loan tabira chung'ne. Ka chung'ne to ngeche ni Juma kolal go muom go tabende akonyo chulo. Koro kuom sani wayudo ka rowere ma sani ok dwa wachno, koro wang'iyo ne watemo dok ane nonro mondo waneni to wanyalo timo nang'o kuom wach guarantors ni. Koro watudre gi jogo mopogre wadwa neno ni to en yo mane mwanyalo konyo gojo kanyo mondo wagol guarantors, nikech yudo ka ng'ato osekawo loan to kochul, koro wadhir ng'ama chielo mano chung'ne loan no, to mano kelonwa weche mang'eny ahinya. Koro actions mwakawo to ng'eny. Jogo moko chulo loan wasewacho ni kuom sani nyocha wadhir guarantors makonyo waduoko pesa no. Mara ariyo wanyalo terou e CRB. Ting'e ni Bwana Juma sani koteri e CRB to in gi tich matek ahinya nikech ok inyal yudo hola kamoro amora. To bende ki ng'at moro nigi tije moro malong'o to be yudo ka koro ji bende koro amini ahinya. Koro wateri e CRB koki ok ichulo loan no. Mara adek bende kani kawo loan maduong' be samoro wadwaro gimoro mwaluongo ni surety, ma wanyalo dwaro kata mna title deed mari, wanyalo dwaro logbook ni kaluwore gi hola mikawo kuomwa. Koro wan gi yore mopogre. Nikech kanye mosebiro ka kelo midhiero, ji nigi experience marach, mara jomoko biro mako jambi e kulte, jomoko waro nyaka witado. E piny Luka ji nigi sigana mang'eny, emomiyo ji nigi luor e chunygi kabisa. Bende un ka gi thuolo moro ma unono ni ng'ani pok chulo kuom thuolo ne nikech ang'o matimore. Samoro ng'ato nigi terminal illness otuo okete piny. Atije manotimo cha samoro ne okawo loan opuro godo niang'. Ng'ato dhi jamaundu moro dhi wang'o niang' e puodho ka nogeno dhi bedo niang' otere factory yud pesa mondo repay godo loan. Be unono gigi ni ang'o momiyo ng'ani ok chul loan kaka owinjore kode. Erokamano Bwana Juma. Mwalimu Sacco pogre gi kembe moko ma holo ji pesa. Nikech Mwalimu Sacco mana kaka wasewacho ni japuonj ni ng'amo miluor kendo japuonj ng'amo riere. Koro Mwalimu Sacco kin jakanyo marwa to loan otami chulo, ok wanyal muomra muome odi kata dala ni wabiro ni wating'o gik moko, wating'o kombe. Gimwa kwongo watimo ni to Bwana Juma ni ang'o momiyo ok chudi, to waoro ng'ato to biro to nono. Mara ariyo wanyalo timo gimoro mwaluongo ni restructuring. Maka jakanyo pesa otamo chulo, tibiri wuoyo kodwa ni jowadwa anto kaka na paro handa ni okodhi kaka na gini, kora adwa ni mondo lok na go extend na uru period. Wawuondre ni nabira wacho na adwa chulo loan ni kuom higa moro achiel. Odhi otama. Koro abiro ta wuoyo gi jogo, awuoyo gi staff magota koni owada, adwa ni koro chwal gini mondo achule kata higni 5. Koro mondo yud ni Mwalimu Sacco wuok ni dhi peyo ng'ato, ok en wach mayot. Ok biyot ahinya, ok notimore. Aparo ni jawinjo moro bendo penjo wa ni to ka ng'ato osedonje Sacco ka to dwa wuok, otimo nang'o, be wanyalo yiene mondo wuogi? Adwa wacho ni mano wach moriere. Ka donje Sacco ngeche na donjo e hecha, samang pacha baro nyisa ni koro samoro an gi dich moro mamona koro dhi mbele gi Sacco ni, ok watami mar wuok. Ibira tek ni sedu ka in gi gopwa moro be ichulo wachula, ka iti wuoka e yo moro makare. Koro wao ok wasind ng'ato mar wuoke e Sacco ka e. Koro ng'ato bendo penjo wakanto to gin mana joma ni e Kenya ka kende manyalo donjo. Akona oyo kidwa bedo member kata in Amerika koda in piny mane, pinje maoko, oyie ni mar donje Mwalimu Sacco. Itudri kodwa to anyisi to kaka asewacho ni sani ok ochuno ni wabiro kama intie. Ka in gi sime to wami mana namba i download app mar Mwalimu Smart. To kuom mano ibo yuda yo moriere kaka inyalo donjo e Mwalimu Sacco. Kuom sani chudo mogik mar donjo en Sh1,000.
kise chulo mano to koro savings ni mane bare minimum mangeche ni dwe ka dwe inyalo save ga 1,000 no to mopogre gi mano samoro yuto wabendo pogore inyalo dhi tiketo mang'eny mokalo mano mondi bed jakanyo motegno bare minimum mar shares ni onego beni koro bedo gi 30 especially jogo mabiro kaka grube mag johelni mago wakoni bare minimum shares ni onego bed 30,000 shillings. Yeah. Koro loan bende jawinjo moro penjo ni to loan ni ichule yo mane mana kaka sewacho ni loan luore gi pesa mikao to gi dweche midwa duoke godo but interest marwa en 1% to end on reducing balance. Yes. Koro dividend mano ohala moyude wi pesa ni wachiwo every year kaka sani ang'eyo ni jokanyo magwa rito dividends gi January ma January kwa setiko buche watemo wadendo ni delegates meetings to wabo bido gi ADM marwa chak dwe mar 2 kanye mo declare go dividends magwa. Yeah. Koro loan to kisebedo jokanyo mana kaka sepimo mokwongo ok kao ndalo wan gi loans mopogore inyalo bedo gi wach moro mokasore modendo ni emergency wan gi emergency loan inyalo bedo ni nidwaro school fees mano bende wan go inyalo bedo ni nidwa mana gedo wan nyaka gi mortgage mago te yudo sani benye watudre gi jo Star Times mwanyalo mi nyaka hola minyiewo godo solar koro mago te watimo mwalimu ka to luore mana gi gimidwaro to sami se apply okal wan gi gima luongo ni turnaround time wamiore 3 to at maximum of 1 week isebedo gi pesa nino iloyo go yore nigo koro kidwa ng'eyo mang'eny kuomwa wan gi website marwa maki visit ti ibo yudo weche gi te mag mwalimu gi kaka inyalo holo kaka inyalo donjo gi gik makamago. Goyo mos ne jawinjo wamo wacho ni customer care ni okno treat maber mana goyo mos kuom mano temo wacho ni ng'eny dhano ka dhano nigi chunye to maduong' ni Mwalimu Sacco as an institution watemo ng'iyo ni ere kaka wanyalo konyo jokanyowa ere kaka wanyalo tudre kodgi by giving them proper services. Koro kane oyudo samoro ng'ato nochiwo gi mage ode chieng'no obiro duoke kata marach mano ne mana one out of the many but wawacho ni kaka Mwalimu Sacco wa make sure ni watiyo gi jogwa e yo makare. Koro warwake no dogo duogi mondo wane kaka wakonye. Yeah. Koro ng'ato bendo wacho nwa ka watieko ni oluoro SACCOs mang'eny moko se gore piny moko se lal gi pesa gi tadwa mana nyiso jawinjo no ni Mwalimu Sacco adende ni en baba gi mama baba gi mama en ng'ama rito nyathine kisedonjo kaka jakanyo ok wanyal dwaro mondo idhi piny an awuon mawuoyo kani japuonj ng'ama jaratiro japuonj nyaka nyis ji adieri koro kisedonjo e kidienjwa ni modendo ni Mwalimu Sacco ni kiki bed gi luoro mora mora nikech onge odiechieng' mibowinjo ni waringo kata pesa ni olal to mane momiyo wacho ni under the governance structures wan gi sasra ma make sure ni Mwalimu Sacco ringo kaka dwarore. Ero kamano. Neno ni duoko penjo manyo penji te. Iluonga ni Florence ta penjo ni member ka onendo to family ne yudo benefits bang' ndalo maromo nade. Mwalimu National Sacco chone nyalo gerne ng'ato rental houses through loan. Mwalimu mondo explain kabe pod gitimo kamano otherwise nyego kod fitina ketho ne nyithi luo bedo e riwruok mondo megi yud pesa madongo dongo from SACCOs. Koso Mwalimu Sacco ni bende nigi timbe jo mobile loans ma omiyo crooks number marwa gono nyaka simu daily moke nende. Lazaro Kanyambo penjo kamane yote mareka penj na jalony ni to dako wuo e percentage mar dividend gichiwe at what percent? Ero kamano kuom penjo. Ka chako gi penjo mokwongo ka ng'ato ka jakanyo mar onindo wan gi BBF mwachulo to mano ichulo immediately. Kae wan gi moro mabe wadendo ni insurance makoro pesa ni misekano wago gadabu. Koro insurance ni wan gi jogo makeno no kaka sani wadil gi CIC mamano ema chulo mano bende. Mano inyalo chuli ka okokalo dwe achiel ka ng'eny ahinya. Koro BBF tichuli immediately kata kapok iiko. Penjo mar ariyo
rental houses asewacho chon kanyo ni wan gi udi ma wacho ni wan gi udi Kisaju ma ka ng'ato dwaro sani ok waonge gi wan gi rentals Kisaju kanyo inyalo rente inyalo nyiewe inyalo kata nyiewe tipange ni ji koro ng'ama dwaro ot waikre ni mano be wasewacho ni wan gi mortgage ma be wanyalo konyi mondo inyiew go mari kata ger mari mogik dividends wang'e ni ma ohala mawuok kuom tich mosetire throughout the year last year ne wachulo dividends what 10.2% ng'ato bende wacho ni en dhiwa onyalo yudo Mwalimu National Sacco machiegni kode mane mani biro duoko. Hello Victor. Oyawre chiunade. Wachiwo maber ahinya. Benado Paul nyawanga school kae Center of Excellence. To awinjo ka gima wadu penjo mo kanto kawinjo kod duoko niya. Akeno kana for example akeno kodgi. At what month weche bima nyalo chako yudo go loan nikech ng'eni kanyo kawinjo koler na malong'o to mar ariyo. Samkeno to yolo to ginyalo chaki gi loan maromo nade gi amount mabe ikete ye gilera ne malong'o kama erokamano ahinya 07229 oyawre VOJ oyawre nyama niko kajen wudo gongo machiegni Mwalimu Sako okawo mos to Mwalimu Sako no alwora mar Ogongo yo madhembe tabe nyalo bedo ni nitie manyalo konyo ganda makon. Erokamano nyobro duoki. Erokamano sade kodogede ochiko kende nyakwara Mugajwang. VOJ oyawre an ang'eyo Mwalimu Sako from 2008 nyaka sani ka gin gi branch Bondo nitie kata owadwa ma japuonj manitiere ayie kode an Ayub Jakino mar Uyoma Nyabera. Asante o confirm ni ong'eyo member maru ma osekeno kodu kendo ber kodgi machielo ka wacho ni maka juma oyawre ahinya amora ahinya kod kaka wendo articulate weche jowa nyaka koro embrace weche molongo ni digital platforms madonje Mwalimu National DT Sacco happy 50th anniversary ka odhi chake meduru mana tiyo kendo konyo oganda erokamano ahinya akawe simbi ariyo kende to walor Ramogi Ramogi oyawre Ana member. In a member. To jaoda moto. To jaoda bende na member. To koro biwacho ni account ni. Odo nego bidgi 30,000. Yes. According to me, ang'eyo ni account no nego bidgi loro to gima nitie bende nego bidgi miya. Mar ariyo. Nitie member moro kanyo nobiro ika mateng'ne to nokang'e nodhi retire koro kare nochiegni retire koro sani pesa nobedo attach ma pesa na moro amora modonjo e account no ikawo to mano dong to this person bende en a member to nitie shares ge ma pod ni kanyo dong onego bed ni shares go ni ikawo couldn't really wabedo affected some poor people. To put in that the pesa go pay you na ja tero no awinjo usai. Erokamano iluongo ni ng'ato en kanyo. Awinjo ng'ani benta. Anti kadi go ya tero message moro kanyo to kawinjo kiton. Gidonjo mang'eny pok ayuda benta erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Asante. Karibu. Ramogi. Hello. Mosainya sari ngoma teka nyanya kwa Mugajwang aneno ka wadong ko dakika maromo auchiel kende wadhi duka matin Omera ang'en seche moko bedo ki ol coach kata japuonj marorako bende oketi gi tich mang'eny isego tich ma iol to ka ing'iyo sa tiyudo ni sach dhi ot be pok ochopo seche go tiol ijuo wang'i matajinsi no osiepa dhi ywe matin seche ma idhi yweyo no ywe gi math mar New Predator Mango Energy Drink en kod ndhadhu mamit teko maber iye obiro wei kod kit buonjo malombo wang' kendo tich bende ibiro chwado kuom thuolo malach Yud math mar New Predator Mango Mayhem moriw kod ndhadhu mar teko to kod mawembe oyudore e duka mora mantie machiegni kodi Predator Rule your kingdom.
Mwalimu agombo ni kenda kwayo ni duoke penjogi kesa bende no kamayo wang'wa ka thuolo mari. Erokamano. Ago erokamano ni jowinjowa kuom penjo muse miyowa. Mokwongo jowinjo moro penjo ni to ka en Dhiwa apis mane mani kode machiegni kanyo. Agombo wacho ni opiswa manitie sani ni Homa Bay. To kopogre gi mano to wacho ni bende sani ok wang'i mar kawo nafas mar wuotho kidhi nyaka Homa Bay. Donja e website marwa tiyudo kaka inyalo tudri kodwa kae to waneno kaka wakonyi. Penjo mar ariyo ni to loanwa wagoyo nang'o? Loanwa wami didek mar pesa mikano kodwa kaluwore gi kungo mari ma wan godo. To kisebedo ka in ng'ama keno kodwa kaka jogo madwa patronize the front office, to wawacho ni kwaseneno mwaneno ni ijakanyo makare madwe ka dwe nitie gimiketo kanyo, tibira tibedo piny gi manager tuneno kaka ikonyi e yo mapiyo piyo. Website marwa en www.mwalimunational.co.coop www.mwalimunational.coop. Koro kuom sani inyalo kisebedo jakanyo to wanyalo tudi mondo ibed kata gi mhela ni konyi ma ok ochuno ni nyaka kori bi fill forms kodwa kidwaro loan. Inyalo dhi adhiya e mhela kanyo ti iluwo kako nyisi kae ti yudo kaka imi hola midwaro. Jawinjo moro bendo penjo wani atimo mos kuom nendo mar jaode to koni en member marwa bende. To koni ka koro no idwa wuok to 30,000 nyaka dong. Bwana Juma gima asewacho ni wan gi minimum shares monego bed ni ng'ato bedogo ma en 30,000 shillings. Koro 30,000 ningeche ni kawuono kaka Madam Otom kadwa wuok. To 30,000 ni ok wawach ni mwalimu kawe no tamre kode. Iluongo ni transferable shares. Ngeche ni regulator wacho ni ma pesa ma ema rito kambi mok wanyal golo te nono to kambi opodho. Koro kuom mano sama wuok to 30,000 ni dong to gima timo ni anyalo transfer ne member moro. Koro ngeche ni ka Bwana Juma pod ni gi mwalimu ta nadwa wuok ta nyalo mi shares go, koro gibedo part of your shares. Koro gina transferable ok duok negi. Issue mar guarantorship benda wasewacho ni en gimoro mosebedo ka chando jokanyo mang'eny. To emomiyo kuom sani watemo nonro kaka wanyalo thegre gi wach mar guarantorship ni. To gimotemo nyiso jowinjo wani kapok iketo sei ne ng'ato, bed motang' ahinya, bed ni ng'ani ng'e maromo nade, to be inyalo trace e yo mane, kae to kopogre gi mano to kineno kotamo wang'i to be inyalo tudri kodwa. Wasekonyo jogo mang'eny ahinya kuom luwo guarantors mathoro lal negi. To wandiko ka wafwenyo kata ni en ng'ama pod tiyo wanyalo luwe kata gi kamotiye manyien. To ka en ng'ano mosewe tich to tudri kodwa. Namba wa en 07 09 89 8 Koro kinyalo tudri kodwa e namba no to wabonena ne kapo ni jal ni pod nigi shares mage kodwa to waboneno kaka wa recover shares go mondo wami waseti thuolo mondo kik wakaw pesa ni. Kuom mano agoyo mos mosetimore. Erokamano Bwana Juma. Erokamano ahinya. Wach mari mogik minyalo we godo jo winjo, jo delegates magu, joma bende nigi gombo mar bedo jo kanyo magu, nyalo nyiso gi ang'o wach mogik sama koro ingo igni 50 manyasi en kiny. Nyasi no bende biro biro nu achiel kachiel parni Citizen TV nyako Ramogi Jwang odiochieng' makiny. Erokamano. Kawatieko ago erokamano ni Royal Media, Ramogi Radio kuom miwa thuolo ni. Arwako jowate mondo kiny uriwre kodwa e nyasi mwabago mar tipo kiny mar mwalimu ka wa celebrate igni 50 nyaka ne chake. Kuom delegates magwa wago erokamano kuom good leadership muse nyiso jokanyo komora mora mauntie. Jogo manyien manyalo gombo donjo e Mwalimu Sacco warwako u kiny wadwanu ne ni Mwalimu Sacco ni to bende en baba gi mama kaka awachecha. Warwako ute mondo uriwru kodwa wakungi joluoki kwa dong chien. Erokamano. Erokamano ahinya. Kaka nase wacho motelo, kana beach chama beach, kula kidogo weka kidogo. Akiba haiozi nyako Ramogi Jwang. Erokamano nya mwalimu kumbedo kodo kinyi makawuono. Elo Mwalimu National DT Sacco ne ange Grace Onyango, National Vice Chair Mwalimu National DT Sacco ma bende hingo igni 50 nyako Ramogi Jwang odiochieng' mano makiny. Nyasi ma bende bedo nyasi magala moro ma bende ge dhialo godo igni 50 mar kelo konyruok gi dongruok ne oganda jo Kenya kokalo kuom chenro mopogore opogore. Winjo kanyo ni sani ge dhi digital. Inyalo download app ma wacho cha biro nuonu ni en mane ti downloade
to kata ka in e diaspora to inyalo bedo member e yo mayot ahinya. Unyalo paro ka piny gima ne dhialo World Sacco Day ne wabedo gi wendo moro kano ngiso ni nitiere maling'ling, nitie siri maber ahinya mar bedo jakanyo mar Sacco. In gi duol e pesa ni mikano kanyo, in member, in delegate, maonge gima dang timre Sacco ma ok owinji duondi. Mane miti mar Sacco nyakwar Mgajwang. Kuom mano akwayo jowa obed jo pikipiki, un gi group maru, obed ne un mine magaswekra e chiro, jomanie sekta mar mitumba, toy market, kata mana Gikomba, kata mana Kibu Kisumo, une sekta mar Niang. Ne ng'ata oyawo ne ng'ata dhot, ok en mar jopuonj kende, kata obedo ni kane chake ne gigeto jopuonj, sani en mar jite. Ne jowa ma jo Gen Zs gin kodu Sacco kwa bako, weka kidogo kula kidogo, Hakiba Ayozi, higni 50 mag Mwalimu National DT Sacco. Wawacho ni shaping tomorrow together kod Mwalimu National DT Sacco. En sadek marukinyi wayudo weche manyien kod Vincent Otieno e Ramogi FM kar chunje luo. Radio Ramogi kar chunje luo. Matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Oyaore nyakwar Mgajwang kendo machiegni. Uganda jo Kenya koro golo pachgi kolore gi okang' mado mamalo nyoka mar puodho usuru mar udi usuru mar gedo mag udi manengo gi yot mong'ere ni housing levy mane sirikal oketo ne oganda jo Kenya e chak mar higa mokalo. Jo Kenya ma nyaka gi sani ok mor kolore kod wach mar usuru makamano, pok ne giyie gi wachno nyaka ne chake higa mokalo. Gilero ni koro mano en yo achiel ma sirikal mar Kenya Kwanza oketo mondo mi gikot godo omenda kowuok kuom jopiny. Giwacho ni kaka koro sirikal nyalo wacho mondo mi koro gichul kata juogi osuru mar udi kata mar gero udi manengo gi yot, ka jok ma bende koro ibiro kawo udigo to gin jogo ma nigi nyalo. Ka gin giwegi ma ijugo kuom gi omenda to ibiro dwar mondo mi gichiw pesa mang'eny eka koro mondo giyud ot. Unajua hatuwezi kata salafu watu benefit na watuambie kitu moja chenye tuta benefit nayo. Ile pesa yako iende ijenge nyumba na nyumba yenye watajenga alafu wauze. Na hata si wewe utauziwa kwa bei kidogo, ni mwingine atauziwa. So hata ukikatwa hakuna benefit unapata kwa hiyo nyumba. So mimi naona kwamba hii case ili kwamba wale ambao walikuwa wamepeleka pale wasivunjike moyo, wapeleke hii habari katika mahakama ya rufaa. Tunaomba kesi iendelee, iende katika hiyo koti ya rufaa, na tunaomba Kome na wale wengine waangalie maslahi ya wananchi wa chini. Komachelo ni mane en jatend migao mar weche mag thieth Susan Nakumisha ojiwo oganda jo Kenya mondo mi koro jondikre okumba manyien mar thieth mar SHA kata Social Health Authority. Nakumisha ne olero ber mar ndikruok e okumbano ahinya to ne jo Kenya mayuto gi nok, ka bende ne ojiwogi mondo mi koro gichikitgi ne weche moko manono mosebedo ka fuong'ore kolure gi weche mag okumba mar thieth no. Mtoto wenu nataka kuambia kile chakula ambacho nilipika kinaitwa bima ya afya ni chakula kizuri. Nataka kuwaomba muweze kurejista katika hiyo bima ya afya. Wale unaona wanakejeli wengi wao wako na private medical insurance. Wanakukataza wewe ambaye ili hali yeye ako nayo. Nataka kuwaomba watu wetu wa nyumbani, kama kutakuwa na jambo lolote ambalo mtanipa nione mumenipa heshima, ni kujisajili katika bima ya afya. Komachelo ni sirikal osingo marido matek tweta weche magarita ne jopuonjre kindegi mag penj madongo mag jo grade 6 mano KPSEA kod KCSE mar jo klas 12 ma higani. Ewi mano okum koro gole wi thum ma igoyo e liete gotieno Radisco Matanga kaka yo achiel mar chiwo alwora makare ne jopuonjre e kinde mag penj. Komanda mar obila e county ma sub county ma Uriri mano Telewa Liomo onyiso weg ute tongo na mayudre gwenge makono mondo mi koro kik yaw thuolo kik bed gi kik kaw thuolo
mar yawo thum e duol maduong' kendo olero ni okang' mager mar chik ibiro kaw ne ng'ata ng'ata mana yud ka odhi ataro gi chik makamano. Mtihani imeanza, tumedispatch karatasi za French ambayo sasa inaendelea. Ile kitu tunaomba wananchi, especially wale wako na mabas na disco matangas, tunasema wanataka wanafunzi wetu msimu huu wapate conducive environment ya kufanya mtihani. Hiyo vitu zote ambao inaweza tatiza mtihani yao, naomba komeshe kwa muda ambao mtihani utaendelea. But I wish all the candidates all the best in the examination. Kai County Masiaya bende chik makamano ogol mar neno ni disco matanga arita magotieno kaachiel kod chokruoge mag crusade ok otimore gwenge makono kaka okang' mar neno ni ochiwo alwora makare mar penj ne jopuonjre mag joklas 6 kod mago mag joklas 12 matimo penj mar KCSE. Koke County Masiaya, ripota marwa George Amolo giler mathoth e wachni. Jalup ruoth ma Wiyawi sublocation Migosi Joshua Wuor wacho ni kaka yor neno ni jopuonjre madhi timo penj mag giko higa omek thuolo to kod lwasi makare mar timo penj, thumbe disco, arita to kod crusade koro chungi. Wadwaro conducive environment ne nyithindo madhi timo penj mar KPSEA kod KCSE. Ok wadwar koke gweng' mamono nyithindo ok nyal yudo time mar timo go revision. Koro wakwayo weg PAPS ni sani pod season mar examination ni pod onge gimoro kaka thum gang'o. Wakwayo nyaka kanise Crusades and Keshas sani pod obedo halted for the time being. My exams are osechakni. Wawinjra uru kanyo mondo nyithindo gi odki samoromo mogi bi complain bange. Keshas, Crusades, town and major trading areas ochung matin. Thumbe magang'o pod ochungi mondo wayud thuolo nyithindo tim penj maber. Nowuoyo e kinde ik mama Patricia Dinda yo gweng' ma Wamiha kama ne bende okwaye jodongo, jogo manigi ng'ol to kod nyithi kiye mondo mi owuog oko ndikre chenro masani dhi nyime. Sani sirikal wan gi program ma is ongoing mar enumeration mar the orphans and vulnerable children. Wan gi mar madhi mbele mar the elderly persons jodongo kod jogo manigi severe ng'ol mokalo. Jogo manigi ng'ol mokalo. Enumerators gi jodongo wuotho e udi mano jok mano osebedo listed jumba dek mokalo. Koro kik weyi, make sure no yudi kogoni simo bed available, birth certificates, death certificates, ID kidwaro yudi go ma gino bikali. Migosi Wuor bende ojiwo jopur mondo ik puothegi mondo migi kothe mag sunflower to kod oganda masani piny owacho chiwo nono kaka yor jiwo pur mar ohala. Wach machielo, koth chwe sirikal oketo maino mar pidho yien to gi pur. Kothe sano biro Department mar Agriculture pogo kodhi mar sunflower. Kisetero nyingi imi kodhi mar sunflower. Ipogo nyaka kodhi mar castor beans. Nitie oganda moro mowuok sani mar drought resistant. Otieko dweche 4 ipure. As joge mabiro ng'iyo kama itimo inspection gi puodho no, gimi kodhi, ipidho, giduogo kayo. Ikayo as giuso gin magikawo kendo gimi pesa. Koro gigaya uguro oko, utudru gu fiswa, uyud gik midwaro gi sani. Ne Radio Ramogi e County Masiaya, and George Amolo. Ka pod wane County no nyakwa Ramogi Masiaya en ne jodak mawuok Malunga Central sublocation mayudre gi Mwagai sub-county ogodwond gi piny kolure gi rochruok mar arita kwe gwenge makono ka koro gidwaro mondo mi sirikal okaw okang' mapiyo kaka nyalore mar resogi ka owuok e lwet jomaundu ma osebedo ka nyayo timbe mag maundu e gweng'no. Kane otelnegi kod Christopher Nyawira kod Samson Oyo, bende jodago ywak ni ji mathoth ma kwan gi ok tin ne ochiko osenegi e kinde moko manok mokalo chien, kabine nek marach machal gi machal gi mag jogo mane onegi e kindego ne en mar jaduong' moro ma jahigni 78 mane onegi juma mokalo. Koke County Masiaya, George Amolo giler mathoth e wachni. Kotelnegi gi Christopher Nyawira to kod Samson Oyo, jodak ma Malunga Central sublocation goeko ywak ni nyaka sani oseneg ji 9 e kind higni 10 to gima osetimie onge kata matin. Chakre higa mar 2013 osenegi jowaunga achiel, kama aini osenegi ja 6, to kata kwa nyiso jotelo ok katwa. Wan gi cases mang'eny kabisa mosetimre ka mineno ni matenge moneko ng'ano ok dwaro no make. Koro nyoro nego owadwa ma odwa. Wala umwa ahinya kita kwe ma wan go nikech kochakore higni moko mokalo 10 wasewito ji maromo 10 kinego nek magalagala. Mogik notimore wik achiel mokalo konego wadwa moluor ahinya majegni 79 kendo dang'o dang'ute bowite bath ndara. Ka Pastor Jared Jura
wacho ni koro gidagi luoro mokalo. Na nyalo kwayo gi duol mamuol kabisa sirikal mondo miwa security maber moromo nikech okwan maber e dakwa. Sana sana gimancho timre pod omako dhogwa. Kendo wakia ni koro wanyalo dhi kanye nikech waonge kata koro gikwe kata kaka wanyalo wuotho kata mane heria nikech okwan gi security maber. Koro wakwayo sirikal mondo amalo mondo konywa. To molo ni jo polisi ka asida chivewa wakwayo wa hinya ni bi mondo mi ureswa kapok makwa kendo pok onegwa nikech wakia ni wan kanye seche machal kama. Weche ma otiel gi nyawadgi Bernard Agak mawacho ni ka jotend arita kwe tich otamo to nego koro wilgi gi duto mondo kel moko manyien. Kwa mana sirikal sani kaka gweng'wa koro rachni dagi miwa security maka jok mantie gi chief assistant chief kunya tiyo to mondo golgi mondo miwa jok manyalo tiyo nikech chal ka gima timrenwa ni ber nigi gin gichoko mana pes kong'o to gik moko timre jo mine to kokwagi to gidwaro petrol to jo pes chongo to tarik achiel to giringo pururu ka gichoko. Mogik wakwayo ni kalure gi nek mane heria mosetimreni adwaro ni wang'eny to joma neko gi gin jomage mondo mi wabed ka wan kod kwe e heria ma wantie. Nyogi wacho weche gi e kinde romo manobagi mar arita e sublocation ma Malunga Central kuno kama MCA ma West Game Ward Mikael Susan Okwiri bende noywakia ni kinde mathoth inego ji to ripod nonro ok chiw miyo koro gidwa ng'eyo ni to nonro mosega bed ka itimo kinde ka kinde go chopo ga kanye. Wasebedo gi chandruok mar tho mar ji minego magalagala nikech ma ng'at mar ochiko kinego kawuono e omok ni kare to wakwayo and we demand wakwayo gikor matek kata matek ni mondo sirikal wachnwa ni inquiry gi ochopo kanye. Arita kwe wadwaro no chakre giwegi wadwaro ni jonyuol mondo wuog oko mondo ka in gi nyathi moro magalagala yie mondo iwach adiera mondo ine kaka okonyi nikech the more mimedo pande e kaka ubro hingi mochako wuog oko. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Komachielo nyakwara Mogajwang' en weche moko nyakwara Mogajwang' ka gin mago ma otuche kor gwenge en ni bad migawo mar thieth e kaunti ma Migori bende koro chiwo chenro mar pimo kansa mar thuno nono maonge chudo moramora ka gitiyo kod masin ma bende ong'ere ni mammography kaka yo achiel mar jiwo mine ma johigni 40 kadhi nyime e gwenge makono mondo mi owuog oko kendo ok yud pim mar tuono. Koke kaunti ma Migori, ripota marwa Jojuma giler mathoth e wachni. Tuo mar kansa en tuo mar adek ma bende koro kelo thoge mathoth ne oganda piny Kenya kaluwe kod lipot. Kuom kido mag tuo mag kansas mopogore opogore, kansa mamako thuno ni malo ka ipimo kod mamoko e piny Kenya kata kaunti ma Migori. E dwe ni mar 10 bende koro ketenge kaka mano ma ijiwo kedo kod tuono mar kansa mamako thuno. Kaunti ma Migori dhi nyime kod keto kenge mopogore opogore ma oting'o chiwo pim ne tuocho mamako thuno ka itiyo kod masino mong'ere kaka mammography maonge chudo. Apisa ma ochune kedo kod tuochego mok gam ma oting'o tuono mar kansa e kaunti ma Migori Pololik wacho ni pimne ma itimo kod masin mong'ere kaka mammography nengone onego bed 1,500 kata kamano e dwe ni gitime nono ne mine mantie kod higni 40 kadhi malo kaka yo achiel ma jiwogi mondo gidhi e pimno mar tuono mar kansa. The county government has waived all charges mammography. Mammogram en test ma ipimo godo thuno ma is allowed and apart from mammogram watimo kendo ultrasound. To wayudo ka sani county government no golo waiver in mammogram ma mine above 40 years oyiene gibiro timo mammography for free at our county referral hospital. Lipot yango ni ji marom 87 ma oting'o chuo ka achiel kod mine dhi nyime kod yudo thieth bang' yudo tuono mar kansa mamako thuno e kaunti ma Migori. Kwang'iyo in the county right now wan gi ji 87 and out of ji 87 gi 2 of them are men, so that means ni as much as nimon nyalo nigi higher risk mar yudo breast cancer, but also men are also having the same, almost the same predisposing factors. E seche ma ijiwo kege mar kedo kod tuono mar kansa e kaunti ma Migori, ten migawo mathieth e kaunti ma Migori yango ni mana maromo 40% mag oganda mosechopo e pimno mar tuono mar kansa e kaunti ma Migori mangima. Ywak nitie ni thoth jogo medo kod tuono mar kansa iyango ka koro osedeko. Reception mar cancer screening pod ok en kaka nwadware. Anyalo wacho ni we are at
less than 40% of joma wuok mondo mi otimnegi screening. Jothurwa pod oluor ni giwacho ni ni afadhali gimikia than giming'eyo, but mano should not be the concept, because breast cancer kopo no yude chon ten gima is manageable. Kata bed ni kaunti ma Migori oseketo okenge mathoth mar kedo kod tuono mar kansa, apisa mochune kedo kod tuoche mok gami kaunti ma Migori Polo Lik wachni nok mar omenda thiro chenro ma kedo kod tuono mar kansa e kaunti ma Migori kata piny Kenya mangima. Yudo ka allocation no is vague, onge gimoro miwacho ni this is the amount assigned for cancer, for fighting cancer. So again, yudo ka obedo lumped under non-communicable diseases. So mano gima bende kendo hinyowa. Mar adek wayudo ka nitiere supplies of equipment ma be seche moko dwaro ni tigo, like especially mitimo godo kata diagnosis. Yudo ka mago be seche moko bende pod wayudo ka gikacha seche moko walak. Ne Nyakalondo mar Ramogi kuok e kaunti ma Migori, an Jo Juma. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Wachope giko mar weche manyien kaka ne gimolno mesa mar weche manyien Radio Ramogi kane gin mago ma otuche kor gwenge. Tudri gi Nyakalondo ni koromo saa 7 mar Radio weche manyien adimba. Nyinga Vincent Otieno. Magone matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Ber makende chako kinyi e yo manyangafu giko gwen. Roiko matin duogo kendo odonjo. Roiko matin medo ndhadhu e chiemo, oloko rangi mar chiemo kendo miyo chiemo bedo gi suya malombi gi ndhadhu mamit. Ne lendo makuyo, lendo mag ohala kachiel kod lendo moyedhi ka intiere boma mandhiwa, chop ndhiwa kata Unga Road machiegni gi ndhiwa Muslim Mosque, kata ywat ole namba mar 0726943815 ka intiere gwenge ma Nairobi, chop Longonot Place Building 4th floor Kijabe Street, kata ywat ole namba mar 01109227273 kata 0784540 Adek Aboro Ario Nono ka intiere gwenge ma Kisumu, chop Mega Plaza 10th floor Oginga Odinga Street, kata ywat ole namba mar 07280868786. Nako kabayangai mute
makambu mwana sali obakiseli motema cicatrice lekaba cicatrice nyonso ya kala nifanye nini yebisa ebele bameka bakoka te yo uzwi osakanisi pe obwaki mototo wa jaki oyo salinga lelo yeba obebi sivi ya mwana moto tika kosaka na keba mokili turatu oyo salinga lelo yeba obebi sivi ya mwana moto tika kosaka na keba yosi osilisa posa ya bolingo Iwinjo Ramogi Radio. Respect na limoisi ya moto. Merci papa pour ce que tu nous as laissé comme héritage. Je t'aime, tes d'Alliance Titanie. Oyanga kitoko ya kobota mai na yaki na ngai pona bina bobo mobali oya tingani ngai. Alulaki ngai pona kolatai hatuna tena nyasala kama soko na zuwa kabui ngai mavatai nasaka mena timwanda mbwa mosolo na boy na ngai basalela ngai fiere po bamelisi ngai papa lutumba simaro pekama na yo monzele nazali kotuta mpona pesa nzoto kilo oya kolula nga kotela miso pamba bina na ngai maleme ogogo bina na ngai na respect maître Vincent Gomez Mamoun Vaka Jekukuyate Mamie il est là la coco nasaka mena timwanda mbwa mosolo na boy na ngai basalela ngai fiere po bamela